Gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ochako chenro mar jolo nyithindo mani kod gombo mar somo to onge kod nyalo. Chenrono piny owacho ma Nairobi oketo ne tenge maromo Sh6 million ma ibiro chwal ne awards. Sakaja wacho ni okenge oketi ne geng'o mibadhi manyalo donjore e chenrono masani koro geto reso jopuonjre sikunde mag sekondar. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ekinde alam makende kanisa mar Teaching Ministry Firebird ma Nairobi, alam mane oyore kod 10 counties kendo giyudo chiemchuny. Sakaja oketa yanga chenro mar jolo jopuonjre man kod dwaro mar somo to onge nyalo. Ne piny owacho mar kaunti oseketo tenge omenda maromo Sh6 million. Tunapatia usaidizi kwa watoto wetu waweze kusoma. MCAs nimewapatia bursaries. Zamani ilikuwa 4 million, saizi nimewapatia ya 6 million shillings kwa kila ward, ili watoto wetu waweze kusoma. But on top of that, kuna scholarship ya governor. Na leo hii ndio maana unaona siko na deputy governor wangu na ma chief officers nimewatuma all around Nairobi. Okoni chenro no biro kawo ting' mar somo mar nyithindo kum igni 4 kama loyo kanise 28 ne ochopie kod apisas ma counties manyo rowerego. Na nitaomba apostle na wazee mtafute wale watoto walifanya class 8 ambao walipita, ambao walipata back 350, so wapati basari ya muhula moja. Amen. Na wasomesha form 1, form 2, form 3, form 4. So that is a scholarship. Amen. I brought you 50 forms. Those 50 young people, I will educate them until they finish their high school. Omedo ni onge mibadhi moro amora mibiro time chenro no kendo jiwo jopiny mondo bed motang' ne achudhe manyalo kwayo gi asoya moro amora motenre kod pesa no. We will not condone, and if we hear anybody who's asking for money, we cannot condone anybody trying to sell those scholarships or those bursaries. That one will go home immediately and they'll be prosecuted. So same as mine, I know the specific number for the executive and we've assigned responsibility. So in case of any case of somebody asking, let us know, let me know directly. We will give the first 600, then those ones that applied, and they will never get this term. Then next term, as we get the next lot of the bursaries, then we'll give them. Olero ni gedo mag jikonde mabiro konye keyo chiemo ne skunde biro chako tich machiegni. Tayari tumeanza kazi ya kujenga 17 kitchens in Nairobi County, kila sub county kitchen 17, to make sure every public school sisi tutakuwa tunalisha watoto wetu. Jadolo Peter Manyuru bende ojiwo jodolo mondo bi kanyakle lemo ne piny Kenya kendo jiwo oganda kalore kod nek makoch matimore pachoka. It is my advice to all parents, even me, I'm a parent, take time with your children. What you are seeing in Ksh6 today is something that has been built time over time. So we need to end this cycle of killings by educating and training our children in the way of the Lord, so that when they grow up, they will not depart from it. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.